bedo gi ng'eyo mathoth. Joluo wacho ni bedo gi ng'eyo e chakruok mar rieko. Nyakwara Mungajwang' tisani kidhi e piny Luo nyaka ne wachak bedo kod sirikal mar kor gwenge. Nyiluo gi yawuot Luo gedo nde. Gibed udi ma ji dakie, gibed projects momigi mag counties, gibed kata mana udi ma gidakie magi e mier, samoro ng'ato go dala. To kata kamano nitiere chenro ma oketi mamiyo ng'ato kata kogero gimoro wedea moro ok chak bedie kendo ni oturumbore piny ni to jo NCN nyo ni kanye, to jo county kokalo kuom Directorate mar Fiscal Planning nyo gin kanye, to weche mag taka mag pige mag minya kata siwa line oyiengore kon mane. Magi te gin gik moko ma samoro chendoga kabisa bang' kisetieko gero ot kore king'isi ni ikiewe ni ma en ot ma ng'ato ok nyal donje kata dakie bang' kisetiyo kod mwandu gi pesa mathoth. Ma emomiyo kawuono an kod wendo ka ma bende en wuodo nagi Medusa Nation Tambo, registrar e riwruok mano mar Architectural Association of Kenya, ma bende kelo kanyakla. Akia ni gine jo goro, akia ni gine jo pangudi, akia ni gine jo gedo, koso nang'o. Amiye thuolo mokwongo mondo mose Nyakwara Mungajwang', injinia machiegni. Erokamano ahinya. Nyinga Nation Tambo, an registrar mar Architectural Association of Kenya, ma wacho gani AAK. An registrar modonjo sani koro wan gi juma achiel e office. Okay. Erokamano ahinya. Erokamano. AAK ni otimo ang'o hie? AK en wakete associations. Koro ing'eni nitie ga regulatory body to nitie association. Koro regulatory body ng'iyo chike mag serikal, wang'iyo chike mon professionals manie field mora mora luwo chike go e yo makare mondo gitim tijegi e yo makare. To association, kidonje weche association to ging'iyo welfare mag members. Koro ka nitie weche moko ma chando professionals go timo tijegi e yo makare, association kore ma wuoye weche go mondo olosre maber, mondo professionals oyud environment malong'o mondo gitim tijegi e yo madwarore. Koro association go achiel kuom gi en AAK. Koro AAK kanyo wan gi professionals mang'eny. Wan gi architects, wan gi engineers, wan gi quantity surveyors, QSS, wan gi environmental design consultants, wan gi construction project managers, wan gi interior designers. Koro wan gi professionals mang'eny e AAK kanyo. But association tije en mana ng'iyo ni jogi to gitimo tijegi, nitie environment maber manyalo miyo gitim tijegi e yo madwarore. Ka nitie shida mora mora, association address. Erokamano maduong' ahinya. Thothne udil gi weche mag gedo, to kaya kama chandruok nitiere, kata mana nyoro ka nitiere report mane waran ka ni kia ni ot moro ka kit gedo mare oger gi material ma substandards odo bedo mang'eny mokalo. Udonje nade un ka e weche mag gedo ka? Koro kaka nachako ni nitie regulatory body to nitie associations. Koro iyudo ni e weche moko ma ni ot olwar, nikech one or two things, iyudo ni koro ni irango ni ang'ano dhi marach, shida mane mano owuoke kanyo momiyo ni odni obiro mogore piny. To wang'iyo ni gino osebedo katimore mang'eny, moloyo ni e higa mokadho mang'eny gi. To kawaida kwa luwo chike to nitie body ma serikal omiyo tijno ma regulate jamiluongo ni contractors. Koro ing'eni kigedo nitie ng'ama goro ni ot, to ng'iyo ni odni dhi gere yo makare. Jogi iluongo ni consultants. To consultants joma ng'iyo weche gi, joma regulate gi en king'iyo weche Medusa Engineers Board of Kenya, to jomoko kaka architects, QSS gi fall under iluongo ni Borax. Koro kwa dogo e contractors joma regulate giluongo ni National Construction Authority, NCA. Koro ot kolwar, jogi te nyaka bi kanyakla mondo ging'iya ni shida ni kanye. Nikech kigedo nyaka ibed gi consultants,
project no to nyaka ibed gi contractor. Koro ineno jogi te nigi kuma tich magitimo to nitie joma rango tijegi mondo ka shida oyaye to ging'iyo ni ng'ama nigi shida mondo ing'eni gima duong' mogik ni kik walal ngima be pesa ng'ato kik dhi lal mondo nikech imiyo jogi pesa iomogi tich mondo girang tijni mondo odhi maber. Koro ka tich ok orangre maber nyaka wang'i ni shida oya kanye. Koro ka ot olwar piny tije kaka AK giborango ni jomage mane nitie iye ka, jomago mane register marwa manie ka ni jomage, to Borax gi EBK ma gin regulators be donjo kanyo to rango ni jomagwa ni manie ka ni jomage. Koro kitimo investigation tirango ni be jogi noluwo ni gitimo tich kaka onego ni opang tich, to ka ne giluwo tich bas shida oya kanyo nikech samoro yudo ni kata ni joma ne timo tijno kaka contractor gi consultants no timo tijgi maber, but wuon tich ne omire instructions mopogore, kata ne odagi mondo notamore timo achiel kata ariyo momiyo ni odni biro gore piny. Koro kawaida timo investigation, joma timo investigation kanyo nitie National Building Inspectorate, nitie National Construction Authority, then koro nitie regulators kaka Engineers Board of Kenya, Borax, and then koro kaka AAK gi Institution of Engineers of Kenya. Nikech engineers kata Medusa kaka an onyalo bedo AAK bende wan gi Institution of Engineers of Kenya. Koro bodies gote wanyalo bedo members. Koro gin associations ma pod ng'iyo ni dongruok marwa dhi maber. Koro jogo te nyaka ang' bi kanyakla mondo ging'iya ni shida ya kanye mondo odni obi ogore piny. Ka ng'ato dwa gedo ochako gi step mane? Samoro dwa gedo dalane, samoro dwa gedo kama wane urban setup. Chak gi urban setup ochako nade to gigi kanye? Koro kidwa gedo kaka joma kia ni gichak nang'o ginyalo biro kata AAK kanyo nikech AAK nigi professionals kite. Ichako ga gi architect. Architect en professional ma goro ni ot mondo en tije dhi e yo ma ni ot dhi bedo maridadi machalo nade. Plan. Koro ong'iyo weche lighting, odi dhi bedo gi lighting maber, odhi bedo maridadi, to bi kata odno odhi tiyo tich mayo makare. Ka ng'ato tiyo gi odno onge wawacho ga ni circulation. Circulation ni kata kiwuothe ot, nitie kaka ot onego ni wuothe makare. Okot thung'i to gi weche moko aina go. Koro ichako gi architect goro ni ot. Kaya architect koro idhi e Medusa engineers. Engineers nitie mopogore, nitie structural engineer ma koro kaw plans mag architecture to koro timo design. Design mondo odni odhi ochung' e yo makare. Koro obo ng'iyo ni obo nyiso ni chuma machalo nade, size mane imidhi tigode gedo ni. Idhi bedo gi column kure, beam kure, foundation chalo nade, gik ma kamago. Mago iluongo ni structural engineers. Nitie engineers moko miluongo ni mechanical gi electrical. Mago ng'iyo weche mag pi molil gi pi maler. Pi maler donjo nade ot to pi molil wuok nade ot. Alafu gi weche stima be mondo wiring ma stima itimo maber e ot. Mago mechanical electrical. Then nitie miluongo ni quantity surveyors. Koro bang' architect osegoro ot, engineer be osetimo design mare, ogoro drawings mage, mechanical gi electrical engineers otimo tijegi. Koro mago ing'ini drawings adek kata ang'wen. Drawings duto dhi e quantity surveyor. Quantity surveyor tije en go kwano ni koro odni kako ogore gi professionals gi duto. Odhi chamo pesa di. Garambe nadi mondo gere mochung'. Koro en modhi go kwan go to kono client ni odini dhi chamo pesa chalo kama, garama ne duto dhi chalo kama. Koro mano tij quantity surveyor. Ma ene bubro ng'isi ni simiti dware makama, ballast dware kama, kuoyo makama. Yes. Koro mane tijgi. Yes. Koro mane process. To kamago duto rumo to koro plans gi te itere county. County dhi rango ni plans gi ogore yo makare, giluwo chik,
to gitimo gimluongo ni statutory approval. Okay. Koro architectural plans the approval nitie komiti mabede county kacho rango gi, ka giyudo gin kare ti igogi stamp iwacho ni gin approved. Same gi structural plans, nitie komiti marango gi county kacha, rango ka gin sawa, ka gin kare igogi stamp ni gin approved. Then nitie koro quantity surveyor ni oloso gimluongo ni BQ, bill of quantities. Bill of quantities ni ibo kaw gimluongo ni summary page mare, mano ibo tigi jo NEMA, jo environment. BQ ni tenango? BQ ni en gi materials midhi ged godo e kanyo. Koro materials go duto ni kanyo gi labor. Koro ibo ndik ji adi mondo tim tijino, pesa magi dhi chamo, magi idhi chul gi gedo ni chalo nade. Koro giko duto BQ ni go kanyo. Koro BQ ni ukawo summary page mare, itero ni jo environment do NEMA, kech NEMA be nyaka rang ni kumigede ni jo gedo ni the affect environment e yo makare. Machal nade mondo kiki kangi aura machiegni ingi kuma ji odake. Enang'o migero, to gimigero ni be odhi affect oganda e yo marach. Ka gisarango ni gin sawa, nitie summary page mar BQ no, bill of quantities. Ging'iyo ni gimigero ni di garama, en gi garama pesa di, to gitimo percentage margi michulo serikal. Okay. Koro mane approval process, kisa timo mago, nitie pesa michulo ne county, to koro ginyisi ni koro the ground. Kamedo kanyo to jo NCA be nyaka yud approval margi. Okay. National Construction Authority. Gin be koro idhi miyo gi drawings ma county approve gi, gikete system margi ni koro ng'ane gedo kuma chalo kama. Joma gedo ne en professionals machalo kama, to ode ni chalo kama. Koro ka NCA osang'e ni kumi gedo chalo nade, giketie system margi, to koro ka jogi pap wuotho, to ging'iyo ni jogi gide yo makare. Koro mane process ma kesa timo county approval, ka project dhie site, NCA timo approval, to joma process approval mar NCA ni again contractors. Okay. To contractors gi nyaka bed registered gi jo NCA. Okay. Mondo koro ging'e ni contractor mane ema tiye side no. Mondo ka shida mora yae, to koro contractor ne ginono ni to botimo tich e yo makare. Mane process. Ma koro ot migero kapango. Yes. Urban setup. Urban setup. Chal ka gimo nyalo bedo no pogore gi ma ng'ato gero dalane kaluwo. Koso? Ok opogore nikech wakono ga oganda ni ng'eni ot kata otin, ber ka imiyo joma timo joma osomono gedo mondo okonyi pango ot. Inya gera gimoro dala to ng'eni wang'iyo weche mang'eny kaka Medusa, wang'iyo ni lo kuma gede ni lo chalo nade. Nikech lo affect foundation. Okay. To kigede lo marach, kata kigede lo ma kuma floods nitie, kata pi ka koth chwe to pi bedo ga mang'eny, to nyalo omo shida e gimigero ni. Okay. Koro wan ng'eni wasomo ne gini to wanyalo ng'iyo weche mang'eny mopogore, moingo gik mawachogo, mondo wamiyi advice ni kumigede ni chalo nade, to ka inge pachi ni midwa gero ni, to inyalo gere yo makare nade. Kora kata kigero dala, mopogore gi joma gede urban centers kaka kikete no, Yes. ber ki involve professionals gi. Ang'eni nyalo pogore kuonde moko ni county approval gi nyalo bedo ni ji ok ranga ahinya e dala kucho, lakini ber ka iketo imiyo tich ni jo professionals gi mondo konyi e paro. Okay. Mondo iger gimoro manyalo konyi. To be malo last for a very long time. Erokamano ahinya. Yes. Garama ma samoro ji yuago ga. Then timeline mar approval e committee mar county ni. Kawo thuolo maromo nade? Timeline opogore, nitie opogore to county moko, ng'eni kaka Kiambu wach ni Nairobi ka approval ng'eny. Ji gedo mang'eny moloyo kuonde kaka Kisumu. Yes. Kaka Mega, king'iyo maybe Kwale kucho. Koro ka approval ng'eny, county gibedo gi meetings margi mang'eny moloyo kuonde ma ji ogede mang'eny. Koro wach ni kichako process mar approval e county ni, kuonde moko nyalo kawo dwe achiel, kuonde moko dwe adek,
moko dhi kata dwe auchiel, lakini kaka AAK osebedo ka donje wechegi mondo okony oganda molo ni kuonde kaka Nairobi kata Kiambu mondo okony oganda mondo approval gi odhi piyo nikech samoro kata approval bede e office higa achiel. Molo ni Nairobi ka AAK osebedo gi meeting mang'eny kata gi governor gi jo county go, to osebedo ka wacho ni gigi county approval gibedo ahinya e county kanyo. Yudo ni kata dweche auchiel, higa achiel, to mago yudo ni koro frustrate ji. In kidwa gedo, idwa luwo sheria, idwa ni oged ni gimoro maber, koro idwa ni nyaka idhi e sirkal onon gigeni mondo kidhi e site gigeni gi sawa, to bedo 1 year. Ing'eni koro wacho ni koro an ok adhi rito ka goro rumo tadwa dhi e site direct. Koro nwakono gini gitem fast track. Kech county moko kaka Nairobi gi Kiambu no donjo gin gi online system mar approval mane dhi maber, lakini seche moko system gi ne ok ti maber. Lwet dhano nitie iye, siasa be nitie iye. Omo shida ge. Yes. Gin penjo mage ma ng'ato onego penj architect samudwa gedo? Penjo ma onego ni penj architect kata engineer mitiyo godo e project, penj gi ka gin licensed, nikech nitie jomoluongo ni quacks ma jochuog rang'eny. Nikech joma nigi mibadhi mang'eny to be gionge karatas ma nyiso ni gidhi e school to giyudo qualification madwarore mondo gitim tich ma jogi timo. Koro itiyo gi architect to penja ni ben licensed gi Borax. To ken licensed to otang' ni registration mare. Mondo bing'eni nyalo rango online. Ka ng'ato okoni ni registration number mara en kama, tinyalo rango online ting'iyo ni adiera ng'ani ben registered, nikech chako kanyo. Nikech kok itiyo gi ng'amok licensed be kata e county approval gi bedo matek, nikech kanyo gibiro dwaro ni joma licensed ema miyo gi drawings, plans gi mondo wuoye station ka. To gini apply ne nyaka jogedo mawuok oko koso gin to udil kod ginade? Kesa moro ng'ato nigi project maduong' ma nengone ni malo ndi, to yudo ka jo China do bedo mang'eny ahinya ka. Jo China watiyogo. Koro yudo ni joma wuok oko gi koro magi ma regulators donje. Engineers Board of Kenya gi Borax. Koro jogi ka donje e pinywa ka, nyaka gidhi e regulatory bodies gi. Nitie chik maginego ni giluw kapok gichako tich ka. To ko yud ni be ogilu chik go be serikal kawo hatua. Koro jogi watiyo godo, both consultant gi contractors. Molo ni wang'iyo ni jo China gi waneno mang'eny gikonyo wa tich ka, lakini gisaluwo sheria. Gini yudo ni gidonjo, gibiro ka nikech gigedo, gibiro ka contractors mostly. But kata consultants kubiro nyaka gidhi adhiya through regulatory bodies gi lu chik koka gichak tich. Koro gibedo ga gi oluongo ni temporary licenses moko. Aduoki mana chien matin. Ano kaja kiwacho ni chapters mang'eny, architects nitie, engineers, QSs nitie, interior designers, town planners, interior design consultants, interior designers be nitie kanyo gi project managers, construction project managers. Wanduto kuno. Magite koro kadwa gedo kata mana dala kaka ni wacho ni jiwero shortcut. Koro nyaka akel gi kanyakla e mesa. Luwore gi project mitimo. Project matin nyalo dwaro ni ok ochuno ni jogi te nyaka bede. Koro ka luwore ni project ni itime, ang'ai dwaro achieve project ni. Yudo ni project moko idwaro mana architect gi engineer midusa. Moko ka project duong' to yudo ni koro town planners donje iye, luongo ni construction project managers donje iye, interior designer be donje iye. Opogore gi gima in ka client idwaro mondo idwa achieve. Koro yudo ni professionals gi moko dwarore project moko project tin ahinya, kata
ok ochuno ni nyaka gibed kanyo nikech gimidwaro timo project ni ok duong'. Erokamano. Waneno ni nyadi mang'eny kidhi Kaluo ng'ato kosenyiewo plan to omiyo mana fundi moro mosegedo e gweng' kanyo kata mana foreman moro mane o monitor project moro ene makoro bedo wang'e e gedo makamano to pod odido nyaka kawuono to kamoro ng'ani skul mar iluongo ni built environment kaka neno kaka UN luonge ka pok nonyono. Ineno ni mae shida maduong' mwan go. Owacho ni funde gi ok ni tich magitimo rach lakini gin gi limitation. Nikech mondo plan odhi e fundi nikech yudo ni funde moko gi molo ni matiyo Nairobi ka gitiyo gi Medusa, gitiyo gi Architects mang'eny, koro giyudo ujuzi mang'eny e higni magitiye. Lakini ka plan pok odhi e site, nitie ng'ama bedo piny kaka nakoni ni architect, engineers gi town planners, jogi duto, interior designer, gibedo piny gitimo drawing plans go. Plan go dwaro mondo ng'ato oket ujuzi moro e iye mondo yudo e school mondo come up gi plans go. Makiyudo ni ka funde gi samoro gin magiomo shida e site nikech okoni ni an nagedo Mombasa, nitie ot managero kuno, nagero maybe ot dhi ni gorofa beach. Odno koro kako nogero ot ma Mombasa sama pod ochung' nyaka sani, samoro macha ne gigero gi engineer, oyudo ujuzi moro, otero ni odni odwa gedo Ngong kamano. Tido ni Ngong, lo manie Ngong kucho ok lo machalo Mombasa, man gi Kilifi kata Mombasa kuma no gedo cha. Koro kom ujuzi ne koni ok nya tiyo nikech weche opogore e site koni. Yudo ni kanya makoro shida yae to ot biro bedo gi shida kata nyanya gore piny. Nikech gikaw ga mano ujuzi mar gino ni an agero ot machalo kama pod ochung'. Lakini ngine ka jomoko gibiro ging'iyo weche moko mang'eny mopogore gi kaka fundi ng'iye mondo timni odni odhi ogere maber mondo obed ochung' maber ma ok onyal bedo ni ogore piny kata mondo keth pesa kata okaw ngima ng'ato. Erokamano maduong' ahinya weche mangima. Itumo wach mar kama Nema koro iwacho ni page mogik mar statutory approval cha gibedo go ging'iyo ni to bende ot midwa geni kata project ni be onyalo ketho alwora yo machalo nade. Nyadi ng'eny wasebedo kwaneno kata moko igere wi sewage Kisumu kuom ranyisi Kisumu kidhi kadak ma Migosi nitie ywak mang'eny ahinya maka koth ochwe kaka sani koth chwe mang'eny ni backflow mar siwa nitie. Kilimani ka udi moko mane gin bungalows sani koro gorofe mochung' ma koro udi matindo gi koro umde magi te bedo makosa mar ng'a. En wach mar planning koso en wach ma bende ung'eyo kaka association koso? Weche gi ong'eyo kaka association emomiyo wan gi project, wan gi initiative maluongo ni Mulika Mjengo. Asebedo project no an gi osiepega moko ariyo motiyo godo. Wan owuotho ga e site gi kwang'iyo ni to kata in wach ni kumidake wach dake Leleshwa to kumidake no nitie ng'ama nogedo to dhi ogedo but aora. Koro aora ni ok nyal ringo e yo mano ringe chon. Pigno odhi odonje kumudake. Koro wadhi warango ni to shida ni kanye nikech idhi report e platform moro mwan godo ma en anonymous. Ni koro kiripoto ok ni nyaka full rini in ng'amo report ok bing'e ni en ng'a. Ok ng'e ni en ng'a. Gima duong' en report ne maduong'. Imiyo details ma report ni an kuma kama machalo kama shida ma wan go chalo kama unya konyowa yo manade. Koro wan wabiro to warango ni to report mimiyo wani be iwacho adiera. To wan be watimo report marwa bang' site visit. Koro warango weche aina go to yudo ni weche mibadhi ng'eny to shida sana. Mang'e miyo wan kumontie ni Mjengo kama. Yudo ni kata ka weche Nema go nitie jomoko kata Nema kuno ma nigi mibadhi mang'eny. Dhano tamo Nyasaye. Kata mani Yesu nondo gi 30 bob kende. Mana diera. Koro yudo ni samoro kata gigi odhi Nema lakini nitie jomoko yie kuno ma ok tim tich yo makare. Yudo ni projects monego noyud approval ok oyud approval. To gidhi e site to weche aina go timore. Lakini wan warango gi to kosa rango gi watimo report marwa. To tije ke en kosa timo report aina to wa release report no. Wacho ni shida ni ka
the relevant authorities Okay. or take action. Koro mano ng'ino wawenega serikal kanyo. Man koro gi take it over. Nikech mulika mjengo to ber. Iwacho kanyo ni mana weche mag corruption. Yes. Kipimo structure maru mar AAK ni gi pinje malibamba spirit mar EAC, East African Community. Yes. Walogi koso giloa to ka giloa gang'o kaka Kenya ka. Kenya ka wadhi maber. Wadhi maber yo ni molo ni AAK osebedo very visible. Yudo ni shida mora ma kata yudo ni wach mano land nyocha ni koro mathematics ok en compulsory. Ng'eni mathematics ema courses motimoge magedoge nyaka kwano bede iye. Koro yudo ni kata news manogol ni koro kwano compulsory ni ineno ka nogolo statement. Same thing kaka institution of engineers benogolo statement. Koro yudo ni one association en very vibrant ng'iyo weche mag jopiny madhi affect jopiny molo ni weche gedo. Koro wadhi maber nikech wawuoyoga. Okay. To kata king'iyo jotelo ma East African Community weche mag gedoge magi ma jo Kenya ka. Iga ka iga wan modonje obedo jotelo kuondego. Koro apani wadhi maber. Matini nitie jo moko ma monitor projects moko South Sudan, moko nitie DRC Congo, Rwanda, kuonde te Africa. Jowa nigi projects mang'eny magitimo mulo ni kata Rwanda kuno, South Sudan, Somalia, kata yo Zambia kuondege wan gi projects. Koro apani wadhi marach. To ka dipo ni ng'ato dwaro somo weche ma aina makoro ni somo ni en ang'o manyako bedgo nikech nitie samoro sani ji nie rusa, samoro nyathi moro janyuol moro winjo redio okinyi to wacho ni adwa ni chieng' moro in bende ibede ka engineer Nation Tambo. Koro yudo ni courses gi nitie subjects manyaka itim. Kine secondary kata high school kacha kata kaka kwano mogol ni mano nyaka itim to ikadh piny maber. Nitie sciences, physics, chemistry, mago nyaka itim. STEM mago nyaka itim to ikadhgi maber. Koro yudo ni koro depending on the exact course, engineering, architecture, project management, koro grade opogore lakini courses gi nyaka itim. Sciences ber kitimo, kwano nyaka itim, of course nyaka ibed English itim maber nikech mano kaka i-communicate. To koro language ilongo nang'o? Humanities gi koro meda lakini mostly yudo ni sciences kwano nyaka itim maber ahinya nikech okonyo tijwa. Kidhi university kacha gigo te nigi kwano mang'eny. Koro ka kwano bagi matin to bedo shida matin. Une joka T-Square. Wan ka joka T-Square. T-Square tiyo go katimo technical drawing and design secondary. T-Square wagoro godo. Kwano mang'eny. Mondo wakony jopiny bedo gi udi machung' maber. Wach mar ndara ka be une iye? Ndara koro an ing'e natimo civil engineering. Yes. Civil engineering ka nigi engineering mang'eny iye. Kwano kane school wan gi itimo structural engineering. Civil ka nitie highways makoro ndara miwuoye ni nitie highway engineering, nitie jo water mang'iyo weche fresh water, joma tiyo dams. Awinjo kan wuoye wach Homa Bay, Huasco kuondego, mago joma timo water. Kata neno CS marwa mar long nang'o mar pi, Eric Muga, yes. Ng'ene en engineer manotimo water, but en civil engineer. Koro yudo ni jo water ne kanyo nitie ilongo ni geotechnical engineering. Geotechnical koro dhi weche foundation gi kanyo be nitie. Gin be gitimo tests, gi design foundations, yo weche lo kite ma kuonde ma ng'ato tiye gik mani bologo gin magirango. Nitie joma timo engineering aina no. Koro yudo ni jo ndara
fall under highway engineering. Okay. Koro jogi tiyo Kera, Kenha, Kura, mago be nawinjo kiwuoye kanyo matin, ni jogi orangane weche Kera. Ndara mano wacho no dhi oyok ni mheshimiwa moro odwa gwenyogi kamoro. Ni mheshimiwa moro odwa gwenyogi. Koro Kera ema tiyo ndala mag kuonde maluongo ni rural setup. Yes. Koro Kera, Kura, Kenha, Kenya Roads Board, jomotimo highway engineering, iyudo ni gin kuno. Okay. Yes. Kata private consultants. Erokamano. Yes. Bichandu nyaka wan gi influx kata kwan mamalo mag engineers magedo muwuok e pinje maoko. Aito be nitiere paro moro mosebedo ka nitiere ni joma wuok oko go tijgi ber moloyo joma nie iye ka. Be isewinjo mano? Weche go winjo mang'eny molo ni kata kaka notim expressway ni molo ni X kacha kata former Twitter. Iwacho ni engineers wagwa gidhi school Igna Beach to gima yot ka expressway ni wao mana engineers moya China mondo tem, but gima oganda kia ni gima kaina go depend gi contract chalo nade. To loan motimo go projects yo ya kure. Koro udonje agreement mago gi pinje maoko ni okay, joma dhigero gini ya kure. To kata maybe watemo kao loan jo China, to yudo ni contractor mankuno ema uwinjore ni bobiro timo tijni. Ok ni ok wanyal. To yudo ni samoro be depend gi scope mar project. Samoro project duong' ahinya, contractor matimo tich of site. Yes. Ok ni engineers gikia tich. Nyabedo ni kata gino wan monogoro watimo design, but yudo ni contractors magwa inkech kitimo project be luore ni project duong' machalo nade. Yudo ni odwaro budget maduong'. To budget no contractors magwa samoro onge godo. Koro yudo ni jopinje go maoko go biro to konyowa implement projects go. Ok ni waonge ujuzi. Mago to njoka jo wacho mang'eny. Jo wacho mang'eny ni engineers gipenjore ni engineers wagi anga dhi mbele ma Chinese ng'any koni. But wan gi ujuzi opogore apoga ni project duong' machalo nade. Okay. Ni penjo bende ni to ni be joma wuok oko gichandowa kose wan sawa kodgi. Yudo ni yes, engineers wang'eny but tije ng'eny bende. Ok ni tije tin ahinya. To of course pinje te kidhi kuonde te yudo ni ji dwaro ni engineers magi mondo mak tich mokwongo kapok gipogo tich oko. Koro be mano be gima osebedo ka owacho association eke kanyo. Wadhi wuoyo gi jo serikal. To owacho ni katije kata ya serikal onego ni jogwa miyo first priority mondi. Okay. Koka joko go irango wechege. Tiyudo ni kata joma tiyo maya oko kaka jo China ge. Tiyudo ni serikal nigi chek mawacho ni 30% skills transfer. Okay. Mayudo ni kata joma gitiyo godo nyaka gibed gi jogwa moko e iye kanyo magipuonjo gi tijno. Kata no kaka notimo awinjo be ni penjo mheshimiwa Badi ni to ni SGR makisumo to kobiro ka to ibro penje weche go. Yes. Koro yudo ni kaka SGR manoger maya Nairobi nyaka Mombasa ne wan gi 30% yudo ni engineers mabani ne project no. Koro mane jogi gero railway ni gimbe giyudo ujuzi magero railway nikech gedo ma railway ok ng'eny koni ahinya. Yes. Giyudo ujuzi no by the time project rumo to yudo ni koro gin gi ujuzi magero reru. Okay. Koro 30% skill transfer benitie ma serikal osebedo ka temo mondo o enforce. Okay. Joma ya oko mondo gibigiti tich e piny ka. Erokamano. Wakaw break matin ka waduogo to abro penjo ni to kidwa admit ng'ato e association maru. Minimum enang'o? Okay. Yor somo ka. Kaya no ka ji penjo kane taja diploma. Yes. To be anyalo bedo admitted e association maru no. Yeah. Keti mana kama en Ramogi FM sa 2:43 marukinyi. Itie pek ma in go e ngimani. Hello, Koro oikore. Yegi hola mayot kawuono. Download app mar Koro kowuok e Google Play sani. Koro, sema hello kwa mikopo rahisi.
En wach mane ma ichalo mana ng'at man kod stress nyathi dhako wadwa. Be wach minatieno. Buyo ketho na chame puodho. Akia kata natim nang'o. Ato he apenji. Kwani pok iwinjo wach maber madhi gi yath maber mar doniang? Mane? Yath maber matieko buyo en yang ni. Winj niya. Sani wan kod yath ma iluongo ni Senka Plus. Ma en yath ma ka itiyo godo ni to winj ni achiedh nade moko matindo tindo. Mako makelo buyo en yang. Itieko chuth. Adier. To wach maber ni dak ni wach na ichon. Pimna ni yude kanye. To pimna kaka itiyo kode. Asetiyo gi pesa mang'eny e yedhe mamoko mokakia kata nyinggi. Winj ni yath mar Senka Plus ni oyudore kumoro amora Agrovet te mantie machiegni kodi. Tiyo kode bende yot ka gimoro nono. Gimitimo yot. Ikawo yath iruwo mililita 150 gi pi maromo 20 liters. Aeto ikwoe puodho man gi niang'. Seche ma ineno ma lo pod ng'ich cha, bang'e kisekomo niang' kata tiang' cha, mosigolo wi. Mano adier, yath mar Senka Plus ka injapur niang'. Ka idwaro yuto mabup, ti kod yath mar Senka Plus e doyo niang' bang' komo ka cham oseti. Mondo iyud waparie manene mogo kod Dickens Derrick kaka skiza tune mari D star 812 star 784 hash. Paro manene Mondo iyud waparie manene mogo kod Dickens Derrick kaka skiza tune mari D star 812 star 784 hash. Bono chienga ol apiko nani dware mondo tere ka fundo lose school fees pocket ko chulo to kata pesa mahuta be aonge go lim jo bogo mondo yud pesa sano gi Boda Logbook loan gi apiko no machiko mahuta mang'eny kamar lorini ka in kod logbook inyalo yudo hola kochakore $40,000 nyaka $90,000 minyalo chulo kochakore pesa matin mana $200 kende pile ka pile. Adicha doro pesa ma inyalo yudo yo mapiyo bwana. Ka in kod mogo ibiro yudo pesa e bose 2 kende kokalo yuru mpesa mari. Iwacho adier to medo ngocho maber bwana. Timniya mena bunyo mogo sani. Yud mogo Boda Logbook loans kawuono kiywa tole namba ma en 07199 kata limbui mar mogo.co.ke/Boda-logbook kata chope branch margi mayudore Kisumu Fire Station, Siaya to kod Bondo Rubies Petrol Stations. Mana kamano sario gideka 46 na wacho ni kacha ni mos en wani koro mayo mayot mar yudo hola. Download app ibed kod app ni simbi kanyo tibro keto nondo mari mar kitambulisho mano opande ibro kao thuolo mari mar igo picha kedi ni won tiketo kacha te registration kawi mana nyire matin kende to ma biro chako wuodhi mar chako yudo pesa kokalo kuom chenro mar koro mane app manitie ka. Kumano kapok itimo kamano tim kamano register kawuono kise register orna oteno sani nikech an bende ka an gi pesa madwa na mika kokalo kuom chenro mar koro inyalo yudo nyaka limit mar $150,000 mana kokalo kuom simu mar ong'we yamo tap tise mana yude e yo mayot ahinya. Engineer Nation Tambo penjo ma penji ka pok ka break ne. Yes. Koro kana wacho ni eke wan gi professions mang'eny. Koro ngata manie professions go nyalo join association. Mondo yo bed member, nitie benefits mang'eny bedo member. Igudori gi jomoko, inya yudo tije kuno. Bende ibedo inform ni ang'a timore industry. Ber ka joma tiyo e field achiel be romo dichiel ka dichiel. Mondo compare notes ng'ane ni to ukonyoru e yo mane. Samoro ng'ato nie nigi ujuzi moro kata ong'eyo weche moko manyalo konyi e tich mitimo. Koro benefits ng'eny bedo member kuno. To kidwa join wan gi website. Idhi aak.or.ke. Kidhi e website kanyo to idhi adhia membership kanyo. Nitie form ma online ma ng'ato bobedo ka nigi weche ma achiel ariyo monego ni ijaze. To kanyo obro kwai sponsors mondo membership application mari odhi through. Koro gin ga mana sponsors ariyo. Koro ng'ama dwa join ber ka ong'eyo ng'ato kata achiel
ma en member kuno manyalo miye namba ne mondo oket kanyo. Koro be ng'ama ing'eyo no kata ji ariyo ming'eyo go nyalo miyi namba ge. Ka ing'eyo ng'at achiel onya yudo ng'ama chielo mondo konyi mondo ipong' form no ibed gi sponsors ariyo. Kisepong'o kisa yudo sponsors ariyo go tipong'o form no to koro en mana online, registration en online. To joma iketo ka sponsors go bro oronwa emails. To kwa wasa approve to imiyi mana namba direct. Koro gimi odong' ni ichuda. Kisa chudo to in member. Gimi odong' ni kora ng'or ni digital certificate manyiso ni in member to idonje association chieng' machalo kama. Chudo ni pesa di? Oyot makamano. Nitie student membership, joma pod nie school, gichulo 500 kende. Koro kisa chulo 500, ben one time payment, nikech magi joma nie school pod ok titich. Kisa chulo 500 in student member. Ndalo chieng' mitieko school makoro isetimo graduation, inya bedo ka graduate member. Koro idhi ti apply for graduate membership mana online kanyo. Ti ichulo 3,750 tibedo graduate member. Koro ido ni kuonde mwatiege field mwatiege bang' donje field itiyo igni kata wachni 3-4 titiyo under licensed professional mapuonji tich. Idhi timo penj monde uluongi ni engineer Nation Tambo. Title no ok ni itimo engineering, ok bi mayot. Nyaka bed ni idhi timo penj mikadho penj. Kero kisa kadho penj to be idhi sponsorship, idhi level ma next association kanyo. Mwacho ni corporate member. Corporate member en ng'ama professional masa osatiyo, odhi otimo penj, okadho penj. Koro en gi title. En odhi corporate membership. Gin gichulo 7,500 annually. Koro kachopo January to idhi chulo mane association, inyisi ni koro in paid up member. Koro mano membership ma corporate. Nitie moro mogik miluongo ni fellows. Fellow en ng'ama osatiyo field igni mang'eny ahinya. To nyaka bed ni en ng'ama ike bok tin. Yudo ni 45 years kama. Be osatimo tije mang'eny. En bo nya apply for fellow membership. Nyaka bed ni lakini nine corporate membership to idonje fellowship. Mano be nitie kaka ng'ato donje iye kuno, but opogore gi just applying online. Koro magi membership one gi student, graduate, corporate, and then koro fellowship emogik. Sario gide ka prabich marokinyi ma kawuono nyakora Mgajwang'. Ng'isi kacha ni koro ma app ma bende biro konyi ahinya mar yudo pesa kata mana kawo hola mapiyo kokalo kuom sim mar ong'we yamo. Oyot nikech ochalo mana kaka mosno. Yot donjo, yot mondo mi register kawuono, yot mondo ichak kawo hola mari nyaka limit mar Sh150 te, ma bende pesa no ibiro ketni e laindi mano mar M-Pesa e yo mayot ahinya. Dhi e Google Play Store kata App Store, i-download app mar Koro, KORO. Ichak wuodhi mar yudo konyruok. Kik idong' chien nyakwara mogi to bed nitie ka. To kise register, agomo ni miya nena nondi mang'iso ni se register e app mar Koro. Kaka pile wacho ni koro en yo mayot ahinya mar yudo hola, chalo mana mos ma ji mosorego kinde ka kinde. Sa 2:51 baro kinyi. Maramogi? Hello, Vijay. Oyawre. Mosla engineer. Okaw mos. No, Pascal Oranga. Pascal Oranga machiegni. Apungo kama indi. Yes. Udi yesu bidu kama warepi. Yeye bidu wa central sana. Sana county na Kiambu. Ana makeli indi umula mema na uru kichi nyenye kile ambagani udimoko kama grofi moko warepi. Yes. To yeye bidu wa era mar Kiambu. So mani tunachele makiambu nuru mikiri gedo mchunzana Kiambu kama kititile mtu na gino kiyo kona. Ibitabi dukani ya pia county makani erona ni chaka hili uchunchendo magi. Ibedo nuri uruwagini ndi bibedo chaka hili bibedo ragene mtu okine tiyo kundugu mwakoto kuru mga podge. Ibedo mates kwenye kala reo. Wangini jao marnema. Ana matimo regi nema makupo na sepe bako maroni jimora ni bibeniti moro. So kene to uruwagini mwako mtu na nchi magidu gidewa chuni kanyi reku bera. Ndi baki kubodo. Itunda mangan lagi sama ni magin engineering. Yeye lagi yeye jigo ko kadhe chako. Chulo ni ndago mi lai ndi be kene kanya ke
kaba maber kendo yoro kata kan ti wacho ni wadi somo engineer odi bedo ba bedo engineering ko to kendo to kwa kendo odi fon to work ana mo kelo mai di bedo ni wacho mo to matek okay kama na yeye Musenya abro kwayo Medusa mondo duoke penjono mapiyo piyo madakika machiek kende. Kaka japur mar bando, be buya chandi ye puothi. Kikiwe lum kod buya kethni cham mabiro moni yudo keyo mobop. Wakelo ni Kolopa 300 OD kowuok Osho Chemical Industries Limited. Man kwiri matieko buya to weyo puothi kaler ka cham pichni. Kaitiyo kode dichiel kende, Kolopa 300 OD biro tieko buya duto machandi e puodho, kendo biro weyo kabando magi dongo maber, nikech gibiro yudo chiemo kata gigo madwarore ne dongo margi e yo makare. Yud Kolopa 300 OD kawuono kowuok Agrovet mantie machiegni kodi. Kolopa 300 OD tieko buya duto e puodho mondo iyud keyo mabop. Ne mathoth, yua tol nono maonge chudo e namba mar 08000724211. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Go smarter kawuono gi Airtel Smarter Bundles. Gi siling 1,000 ibiro yudo 30 GB dwe ka dwe. Dakika 400 mar goyo simu gi network moramora, Airtel nyaka Airtel kod duoko ni pesa mijuogi yani transaction fee gata malo 100 kod Airtel Money. Dista abich 44 hash sani. Medusa nitie penjo ka hado ni chake gi penje dek mopenji gi Pascal Orangani. Pascal openjo ni to ni Kiambuka udi mang'eny gore piny. Shida ya kure. Yudo ni Kiambu lo manie Kiambu kanyo luongo ni red coffee soil. En lo ma kwar kaka wacho no. To lo ni okober e weche gedo nikech en lo ma wacho ni en a weak engineering soil. Koro yudo ni kigedo kuonde kaka Kiambu ber kitimo geotechnical investigation. Iparo Medusa mana wacho ni timo geotechnical engineering ma specialize kuondego. Yes. Koro jogi bire site gikawo samples, gitimo tests. Test nyalo bedo mopogore, depend ni building ot migero ni ochope gorofa ma adi, en gi gorofa adi. Okay. Kata odni oduong' machalo nade. Koro geotechnical investigation ni ober nikech okonyo Medusa design foundations. Ka ionge data ma geotechnical investigation ni kod ngini mane timo guesswork nikech ikiani lono otek ma chalo nade to nego no okunye nyaka futadimo chop kure mondo foundation no obed ni otegno. Koro idwa ni joma ng'eny ok tim geotechnical investigation mano namba 1. Mario gimo yudo gi Kiambu ni yudo ni professionals timo design matieki kadhi site to ni koro won teach koro ong'udho gi oko otiyo mana gi foreman. Koro inikia kata ni tich dhi mbele lakini odhi en site ogedo to yudo ni kata ka gigedo kanyo to ni gik mani goro ka ok lugi achiel ka achiel. Yudo ni koro gik moko lokore site ka. Koro chuma mani kete drawing cha giwacho ni maybe chuma no duong' odhi chamo pesa mang'eny. Koro iduoko size ne piny gik moko ainago. Koro yudo ni ot igero mopogore gi kaka nogore e plan. To magi chandruok moko mwayudo kanyo miyo udi gore piny. To weche mibadhi kaka nowacho ni dhano tijgi tek. Be yudo ni koro jo county monego ni owuoth e ground mondo orang tijegi. Samoro ng'iyo wechegi to ka gidhi kacha to ng'ato diyo lwete gi gimoro matin to owacho ni koro mano ok report owacho mani site dhi maber. Nikech ng'eni sama project dia site wa sign ga gimiluongo ni indemnity form. To indemnity form ni tiende ni gimoro amora motimre ne odni e site kucho kata ogore piny. Serikal okaw lawama en mana an ka professional. Okay. Koro iluongo ni you are indemnifying the county. Koro ng'eni kata gin ka koro gino gore piny to ne gikaw hongo to pod in mine at all. Momiyo owacho kondo ga members magwa ni nyaka gibet joma tir e wechegi
giwer gikawo weche kawo hongo to ka ng'ato be ok luw chik to iwuok e project. Koro Kiambu magi gik ma chando ji sana Okay. matimo udi mang'eny gore piny kuno nikech lono bok ber. Okay. To kijende moko mag piny luo moko moywak ni pok opuodhgi karolo kod weche mag gedo gi ochako penjo mar NEMA kanyakla kod joma defa kosebedo admitted e school timo course malure kod weche mag engineering. Koro weche mag deferment ni iyudo ni course mag gedo ni kaka engineering sana nikech engineering ema wuoye. Engineering wasome higni 5. To higni 5 ni Mano undergraduate degree. Undergraduate degree oko yot. Odiochiengni chako saa 2 to rumo saa 12. Chalo ng'ama ni high school kata secondary. Iyudo ni courses mang'eny gima kidhi university to ng'ato maybe nigi classes 2 kende. To kidhi engineering school kacha odiochiengni chako saa 2 rumo saa 12. Koro iyudo ni seche ng'eny to tich be ng'eny. Kata weekend samoro ok yud time maber mondo idhi yue. Okay. To en kamano higni 5. Koro iyudo ni samoro jomoko chako to gibiro gidonje course gi paro ni to ni odhi bedo mayot. To iyudo ni tich ng'eny be ok oyot nikech kwano ng'eny kacha. Okay. Koro samoro chopo third year, second year to bedo mapek matin. Nikech kisoe raha be to koro iyudo ni weche bedo matek matin. Okay. Koro penj kilwar penj imiga minimum. Kilwar molo kanyo to nyaka i-repeat. To ki-repeat several times to ng'eni koro bedo matek be. Koro samoro jomoko defer nikech koro school bedo matek. Okay. Moko be bedo discontinued. Koro iyudo ni kacha nyaka ibeda ng'ama tiyo matek mondo ikadh penj mitieki. Erokamano. Erokamano nyaka oduogo ibiro duoko penjo 2 ma openjo cha wach mar NEMA bang' kosepuodho to riwruoge moko magedo wacho ni kama NEMA opuodho no ok bere gedo gi wach mar jowa moko ma bende pod ok opuodhi mar bedo jokanyo mag wen kanyo saa 3 mar okinyi wayudo weche manyien kod Vincent Otieno. Ramogi Radio Ramogi Matuche kor gwenge gi Vincent Otieno. Ojende moko makon gi romo 39 magine kweth mag jomaundu maluongore ni Panga Boys mosebedo ka chando jodaka ma Kisauni e kaunti Mombasa nyoninde jelo Otieno mane piny Oruodo kawuono. Maen koluore gi lipot mar okwach kich. Bende wacho ni kweth mag jonjorego nyomaki kinda pedha makanyakla manotim gi obile kuonde dak machalo kaka Junda, Bilima, Barisheba, Sunlight, Mwandoni, Cobra, Kadongo Grounds, kachiel kod kardak ma iluongo ni Vikwatani. Achijego ogeng'ne gi tesendo bila mam Jambere kama koro irito chwalgi e od yalo buche. Jogo mantie sekta mar limbe kaunti Mombasa koro kwayo bila mondo mi omed jiwa rita to chuthe kuonde mopogore ma welo yuori e pachoka kama bende githore time limbe. Ma en bang' achiel kuom rowere ma dang' ni hedier boma yudho kendo lal gi simo mar achiel kuom welo bende ne otimo limbe kar tunge liech manie apaya mamoye chuny boma Mombasa. Koke kaunti ma Mombasa jafwambo marwa Joja Oko gi ler mathoth ewi wachni. Lazima tuulize ni wawe vigilant sana kwa sababu kweli kama mtalii moja anaguswa hiyo inatuletea ubaya. Mano Victor Shitaka maen achiel kuom jogo manie sekta mar limbe kadhodhe nam chumbi kajiwo jogo manie sekta mar arita mondo mi omed jiwa arita kendo rakre gi jogo mageto kwalo mwandu welo matimo limbe. Imefanya kazi sana kuongeza wageni. Tukiangalia last year ilikuwa 2200 clients. Wamekuja 6600 and kitu kama 48. That is 163% increase. Hii ndo mara ya kwanza that meli si moja ni 2 ama 3 zimekaa cruise tours zimekaa more than one night. Tunajua ukuja in the morning na wanatoka in the evening, lakini hizi zimekaa 2-3 days. En ng'ur ma bende nochwal gi Laktar Sam Ikwae man jatend riwruog weg hotels kod migawa kadhodhe nam chumbi. Tunaona kwamba we still have pockets of insecurity, masuala ambayo yanapelekea kuharibu jina nzuri la eneo hili la kitalii. Masuala ambayo yanaendelea Diani ni masuala ambayo tumeweza kuangazia. Tumeweza kuona katika siku za hivi karibuni tahadhari iliweza kupeanwa dhidi ya usafiri na nchi ya Marekani kwa wananchi wake upande wa Lamu, na haya ni masuala ambayo tungependa kushirikiana pamoja na wadau wote kuhakikisha
kwamba visa hivi vinapotokea tunakuwa na njia ya kuweza kuzungumzia, njia ambayo itatusaidia kuweza kuendelea kukuza utalii wetu. Komishona mar kaunti ma Mombasa Mohamed Nur kata kamano ne okwedo rumbi ni timno ne omiyo moko kuom welo ng'uko chenro mar timo limbe kuonde mamoko. Na alinyang'anywa na chokora, sio Panga Boys. Hiyo ilikuwa 31st. The incident happened on 31st. Tarehe moja wazungu walishuka na tuko na picha na hata mavideo wakitembea kwa hii town. Polisi walienda huko kuandikisha statement ndio waweze kufanya uchunguzi, na saa hii hata DCI bado wanafuata hiyo watu kuhakikisha hiyo simu imerudi. Kakomanda marubila Maxwell Agoro to ne okoni gisandheyo moko kuom achije mabende osechwal e doho. Kufikia sasa tumenasa street families takriban 127, wote wamefikishwa kotini na wamejibu mashtaka chenye wameshtakiwa nayo. Langu ni kuhakikishia watu wa Mombasa kwamba usalama imewekwa madhubuti na kila mali tunapeana usalama bila kubagua, na wale ambao wanaleta fujo na mchafuko tunashika na tunapeleka mpaka kotini. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Mombasa, and George Aoko. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Limbe mar jatend piny Kenya gwenge mag God Kenya odiochieng' ma kawuono donjo odiochienge mar ang'wen ka obiro timo limbe e kaunti ma Embu. Jatelo mabende tiyo tich achiel ka gi jatend piny kamoting'o jatend kweth mathoth e od bura mano Kimani Ichung'wah kod jaod bura ma Nyandarua mano Faith Gitau gi jaod bura ma Laikipia East Mwangi Kiunjuri mabende wuotho kod ruto gi thuoloni. Kata kamano nyo odiochieng' manyoro ok obednegi maber kinde manyo gitimo limbe kaunti ma Nyandarua kamanyo gichope kar chung' od bura ma Olkalau mar mondo binyo gitwag gi jopiny. Kata kamano got nyo bedo negi mapothpoth seche mabende jopiny nyo wuok kod gitung' mosuo kendo nyo dagi winjo gigo mane giwacho wach chuno mondo mi ging'ok twak gi e kore. Bas tukae chonjo, kila mtu afanye kazi yake bwana. Wamesema hii affordable housing iko hapa. Kama wewe ni MCA, fanya kazi yako. Hawa watasahihisha kazi yetu baada ya miaka 5. Kama wewe ni mbunge, fanya yako. Komachielo en ni familia ariyo ma wuok e gweng' opogore opogore kaunti ma Nakuru to pong'o chunygi bang' lalo nyithindegi kokalo e wach mar bedo ni ne omigi sum. Tim makoch machalo kamano mokwongo ne otimore kinde bende dichuo moro wachore ni ne omiyo nyithinde ariyo marude sum mane okelo tho mar achiel kuom nyithindogo ka bende machielo to pod dhi nyime gi yudo chenro mag thieth e osiptal ma Nakuru. Min rudego mano Liliana Yeta ne owacho ni dichuono ne otemo mar kawo ngimane oko to kane osetimo tim machalo kamano. Yesterday niliamka tu kawaida zangu, watoto wangu mapacha nikawa prepare, nikaenda kazi, wakubwa wakaenda shule. Nilipokuwa kwa kazi nikaanza kupaki chakula yenye nafaa nipeleke, nikasikia ndani yangu nakosa amani kidogo kidogo. Watoto wangu wametoka shule wawili, msichana na kijana. Msichana anakuja, mam kuja kwa nyumba, Haron na Ezra they are crying. Tunajaribu kuwabeba, wanalia, tukiwaweka chini wanalia. Tim machielo maket gimano notimore e alwora mar gweng' Masalga kama bende japuonjre moro ma jafom 2 wachore ni ne omiyo nyathine ma jandalo achiel sum ma otho. Wach bende ne omiyo make ma ochwe tere doho mamolo. Akaniambia nataka usikoroke uchi, leta namba yako nikuwekee pesa uende mnunue soda lita 3 mkate ile kubwa, yani sikushikanisha. Mimi nikachukua kikapu yangu kufika tutuka hivi natuma pesa, naona simu inalia. Hadi mama harakisha ukucha, huyu mtoto anatapika. Vile nilifika ewa yenye ilikucha si ile yenye niliacha kwa hii nyumba. Msichana akasema mam kuna kitu mtoto ananuka, na kitu ikaniambia na sweta. Huyu mtoto sasa amekuwa na sweta, vile nimemwacha alikuwa na sweta, sasa yeye hana sweta. Na sweta iko wapi? Hadi mimi sijui. Kumbe amechukua sweta, vile alipea huyu mtoto tawa, mtoto alitapika na sweta ameikalia. Weche kwa Ramogi en obila ma wuok e tesen ma Kondele dino ne miyo moro ma itudo kod ketho mar bedo ni owang'o wuode ma jahigni 17 gi pi maliet ka otudo wuode no gi ketho mar kwalo bandone maromo gorogoro achiel kendo uso. Wuodeno ma en japuonjre skul sekondar ma Magadi ma yudore kaunti ma Kisumu sani koro dhi nyime gi yudo thieth. Seche bende miyono to pod tesend obila ma wach maber noyangi gi ruoth ma Kondele location Morris Ajwang' mane owacho ni miyono nyomaki bang' yudo maling'ling' kata bang' bedo ni wachno nyo olandore odhiambo manyoro kendo mano nyo chuno mondo mi nyomake moninde e od ang'ech. Jatelo Chinangano wacho ni miyono nyo duogo nyiso apisa mag obila ni en owuon manyo kawo thuolo mar chwako pi kendo chwe wang'o go wuodeno, ka owacho ni wuodeno chal ka gima ne wang'e okolo kudho kuom ne kawo bando ne gorogoro achiel
ma ochweyo uso. Obila pod timo nonro matut ewi wachno mondo mi koro bi kaw ne okang' mager mar chik seche mabende nyathino to pod dhi nyime gi yudo chenro mag thieth. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Jowuot luo gi nyiluo ma omako leme sirikal mamalo kwa mondo mi koro opar gwenge ma giwuoke kinde duto ma thuolo mag tije oneno, ma en kwayo mabende noketne gi jagoro mar buch jodong luo jaduong' Vitalis Awandu Ondewe mawacho ni en gima lit mokalo ka apisa madito mantiere sirikal mawuok e gwenge moko to chiwo thuolo mag tije ne jogegi to mago mawuok e gwenge mag Luo Nyanza to ling manathi. Kawuok e kaunti ma Siaya, Jamolo gi ler mathoth e wachni. Maikwe mochiw gi organizing secretary mar riwruok mar buch jodongo oganda luo jaduong' Vitalis Awandu Ondewe ma oywak ni oganda luo pod ni chien mokalo koluwore gi weche mag tije. Akwayo nyithindwa manyithi joluo admoso makoro yudo position e government mondo gine nyithinde wathagre kabisa. Iluongo ni nyathi ai family mapua to se struggle bo dhi university bo graduate to timo diploma kata mid colleges o qualify ena volunteer kamano to jowadgi mamoko to biro terwako. Nyithindwa ma nyithind luo moyudo position mondo wangi onen. Ok wan gi mor ni nyathi moro en minister, nyathi moro en PS, nyathi moro en director somewhere and he is doing nothing there, she is doing nothing there. Ok opar jowadgi and jowadgi are suffering. Owacho ni en hawi marach mokalo ni e sama ogendni mamoko solore kendo yudo thuolo mag tije e piny owacho to nyithi onagi to ling'aling'a nyaka mane gi lony. An kaka ng'ama jaduong' ok anyal bedo mkambila kata kwedo dhoot moro. To gimosetimrenwa ma ok ber kabisa ni nyithinde wathagre to jowadgi moseyudo position bende ok lawgi. To dhoute moko king'iyo matut idhi ofisi nwang'o ka gi invade that office. For example, ministries moko nitiere kata Nairobi headquarters. Tiyudo ka dhoot achiel invade the ministry mabende giwacho mana dhogi. They don't mind. Gindiko jogi ma ok akwayo nyithindwa moganda luo mondo ginen kabisa wachni wan kaka jodongo gini ok morwa. Gitarie jowadgi kuonde manitie. Jaduong' Awandu Ondewe manowuoyo gi Radio Ramogi wacho ni ok en gima kare kata matin ni nyithi onagi ma osomo nyaloga mana mitije e yor kojolo to yawuotgi madongo e migepego to ling'aling'a. Nyithindo thagre, nyithind joluo thagre ka kendo kuonde motiye odonjo kaka volunteer. Timiye tich moluwo gima nosomo cha. To nyathini tiyo tijni ma en onge confirmation mimiye en ga volunteer 6 years come 10 years come ng'ani thagre ka to dhoute moko mane bategi to kelo jowadgi nikech fadha nitie tineno kirwako ng'ato kata kod line mar tich ma ok oluwo gimotimono obedo confirm kendo en mama permanent ma gima timre. So akwayo ni mondo nyithind joluo mondo onen kendo ging'e ni wasethagre since independence. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, and George Amolo. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Jogo matiyo e kar kunyo mula ka wuok e kaunti ma Migori kwa sirikal mamalo mondo mi koro konygi yudo lesen mar chwalo chenro mag tijno e yo makare. Kane otelne kod jalup jakom mar riwruok margi Mano Alex Ochola bende ne giwacho ni koro gisetemo mar oro kwayo mondo mi giyud lesen no kaka ne sirikal ochikogi, to kata kamano duto pod ok onyago nigi olemo moro amora nikech ogionge kod teko mar donjo e mbui mar yudo lesen no. Jafwambo marwa e kaunti ma Migori Jo Juma chiwo ler. Jokuny mula matindo gi e kaunti ma Migori ka otele ko jakom marruok ma jokuny mula e kaunti ma Migori Alex Ochola wacho ni gisetemo oro kwayo margi mondo koro migi lesen kod piny owacho ka okale mbui kaka ne okongi kod piny owacho. Kata kamano okang' magi koro gore lwanda. Ochola wacho ni ok ging'eyo gima sama koro giro kwayo margi mondo koro migi lesen ka okalo kuom mbuino ma ong'ere kaka kadasta gibedo kod pek. Kabili wane Michael Smith thothgi ma bende degom bedo kod lesen ok nyal yudo. Wadwaro bende ni mondo national government okonywa kaka jokuny mula matindo tindo e yor bedo gi mining permits. Osebedo ka watemo koni gi koni to wayudo ka nitie changamoto mopogore opogore. Achiel kuomgi onego bed ni wa register e kadasta. To kadasta kwa dhiye to wayudo ka nitie challenges mang'eny. Ji mang'eny nigi licenses madongo dongo ma ok nyal yienwa mondo wadonje kadasta. Koro wakwayo sirikal maduong' nikech mining ni e bwo sirikal maduong'. Mondo sirikal maduong' okonywa, sirikal mamalo okonywa, oketnwa gino bed mayudo yot, kik ketnwa vikwazo matek. Ne wani dwaro margi en ni mondo koro piny owacho koro ketnegi yot mayudo lesen ka omeni bende koro gionge lesen. Koro thiro chenro magi mopogore opogore mag kunyo mula ma oting'o kata manyo chiro malong'o e piny Kenya.
kaachiel kod oko mare. Mae nosir kod jotino manie owacho ni bende ber ka koro piny owacho koro jologi e yore ma opogore opogore ma oting'o rageng' mabedo ng'ere kaka protective gears. Otieno wacho ne gichulo osuru mathoth ne piny owacho, kata kamano onge kony malong'o bende koro piny owacho koro miyogi. Sirikal onego ketwa kare kendo thuolo mar yudo kalatese kata permits monego bed ni wakunyo godo, nikech chikego sirikal wacho ni nitie royalty monego bed ni iyudo imiyo sirikal ma en pasent 4. Pasent 3 en royalty, pasent 1 en mineral development levy. Tiyo ni pesa gi kopo ni oseket gi yo michoko kama. Ere yo magito to gidwa konyo kaka jokuny mula. Sirikal bende onego bed challenge. Kopo ni gibro expect osuru machalo kama, wamba wa expect kuom gik ma konyowa mondo mwadhir gini malo. Ne Nyakalondo Maramogi koke kaunti ma Migori. An Jo Juma. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Watudre ka oromo saa 7 ne weche manyien adimba. Magone matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Citizen Duke, the home of discount. This Easter, fill your table with joy and your heart with savings. Citizen Duca's Easter package is your ticket to a delicious and affordable celebration. Get 2 packs of 2 kg wheat flour for 270, down from 290. 2 kg of premium basmati rice for only 589 shillings, down from 767 shillings. 1 liter of cooking oil at 299 shillings, down from 350 shillings. And 2 kg of sugar for just 289 shillings. This is a total of 1,447 shillings, meaning you will be saving 259 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your package, make your payment, and pick your package at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duke, the home of discount. Nyakwaramogi, in jalno madwa rito familia mare e yo makare. Siri en mana chiel kende. Rit familia mari kod wendi kaiteo gi mogo mayom mar tedo kuon, chapat, mandas, keke kin mamoko. Mogo mar Joymax en mogo makuone mit putu. Raha Premium Kavagara en mogo marachar, ng'ine yot kendo ober ahinya gi ngimani. Ti kod mogo mar Raha Premium Ngano e loso chapat, mandas e kind mamoko. Ne mathoth kete chenro mar wang'o nyango gi Ruth Nyajimo wuok tich nyaka tich abich mana e Radio Ramogi kar chuny Jaluo. Idwa timo shopping mari e yo mayot. Hello, koro ni kodi. Yud hola kanyo kidiyo simbi sani. Download app mar Koro sani mana kuwuok e Google Play. Koro, sema hello kwa mikopo rahisi. Japur mar bando, be buya chandi ye puothi. Kikiwe lum kod buya kethni cham mabiro moni yudo keyo mobop. Wakelo ni Kolopa 300 OD kowuok Osho Chemical Industries Limited. Man kwiri matieko buya to weyo puothi kaler ka cham pichni. Kaitiyo kode dichiel kende, Kolopa 300 OD biro tieko buya duto machandi e puodho, kendo biro weyo ka bando magi dongo maber, nikech gibiro yudo chiemo kata gigo madwarore ne dongo margi e yo makare. Yud Kolopa 300 OD kawuono kowuok Agrovet mantie machiegni kodi. Kolopa 300 OD tieko buya duto e puodho mondo iyud keyo mabop. Ne mathoth, yua tol nono maonge chudo e namba mar 08000724211. Maramogi Radio Ramogi kar chuny Jaluo. Sate maringo matek ni saa 3:18 Friday makawuono tarik 4 dwe mar 4 higa mar 2025. Tielo mogik mar Kogwen kod Anotino Makajuma e kinde makori pango mar biro yweyo weekend ni kada mana kawuono bang' kisechamo ng'ombe gi ugali moro
kata ke geno cha kata mana mbuta moro tie nam kanyo tago mung'is ni nyalo ywe mayom mana kod math mar Pepsi Cola inyalo yiero mang'ich kata room temperature jomoko luongo ni RTP inyalo yiero midwaro ikogodo misechamo go nyakwar mgajwang mondo ikony go weche mag digestion obedni makare kabisa. Math en mana Pepsi Cola kumano anyimedo mana ng'isi ni thirst for more mana kod Pepsi Cola Ramogi FM. Binan ka endi kod gift hamper manengo ne romo siling 5,000 mago mona abro mika mana ka ngiduoko penjo mara mayot okinyi makawuono e chendo mar Kogwen. Ka en jalo mosebedo katiyo gi Pepsi Cola kata mana math machielo bedo ni Mirinda ma en soda kata Mountain Dew an kod mich mago mona mika wuono abro mi penjo mayot kiduoko penjo to tije maduong' en mi mwandu ma ango okinyi makawuono. Ma en Ramogi FM. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Midusa neno kasa ng'ado waka endi kendo saringo matek ahinya sa osechopo koro mar bano piendewa watie kito kata kamano nitiere penjo moko ka ma openj kae gi Pascal Oranga abro ka osimi manok bende mar penjo ka no ywak nitie yawuoto nagi moko matiyo wapani Kiambu ma bende nie mane line maru ni to chal ka gi poko puodhgi bi magi gimusewinjo to konyo gi nade ka diponi ni en gima nitie wasawinjo chandruok no to kaka association wasebedo ka owuoyo gi serikal mondo ni serikal ma county kata serikal maduong' mondo joma indike county gi gibed joma osomo tijegi. Koro wasebedo ka owacho ni ng'ama timo tich ma ni aligned wanie county ber ken gi qualification madwarore. Yudo ni mano osebedo shida maduong' chandruok maduong' e counties gi duto te ma be en chandruok moro ma oriwore gi mano wacho mani udigore piny. Nikech ka ng'ama nono ng'ama rango tiji ok en ng'ama osomo tiji makia weche tiji bedo matek. Koro en chandruok ma osewinjo to en chandruok ma osebedo ka watayo mondo odhi maber dweche kata higni mokadhogi. No penjo kanyo nitie kinde moko ma jonema osepuodho kamoro ni nyalo gedie to bang'e association gi jogi chapters mamoko wacho ni kanyo ok onego bed ni gedie. Be nitie ga situation ma mano osetimore? Nitie situations ainago ma kumoro gedie yudo ni ng'ato nigi license yudo approval manema lakini wan kwarango to molo ni warango ni kumugede ni en kure to en mabor maromo nade gi molo ni kuonde mang'eny ma nigi chandruok en kuonde man gi aora. Kuonde man gi aora nigi chandruok mang'eny nikech ji gedo but aora ahinya. Tiyudo ni weche global warming gi koth machwe ma oko chan ni kata chwe mang'eny molo kaka onego nochwe aora gipong' to ka gipong' to gigedo machiegni gi aora ahinya yudo ni chandruok bedo mang'eny e weche gedo. Koro magi chandruok ma wasewinjo to be wasebedo ka kata kuonde gik mawacho ma mulika mjengo ni mwadhi mang'eny ma complaints mang'eny chandruok go chala ina no wasebedo ko address. Erokamano ahinya Sari adek deka 20 mar okinyi abro kawo simbi manok ahinya to watieka. Halo oyawre? Halo oyawre? Machiegni telo machiegni Victor iluongo ni ng'atelo? Iluongo ni Tom Kauko East Coast. Tom ine yamo penjo mari kata wach ma in go? Wach mano en ni chalo kama ine jowa kido thuolo tijakori. Hello Ramogi oyawre radio yawre ma Victor iloso di James Ogutu kawuok ka bondo chiro kurwa apeni to ere kaka tieke gima chal kamande tieke gi yo mane tieka ng'o? Tieka ng'o? Hello
Okay, ningi kuru kuma nitie line mar simu ka. Oyawre? Ito tena Juma. Oyawre machiegni? Pole. Hello? Lera mogi. Oyawre? Nyama kadina moswa jana mai chindra mogi. Okao mos? Yes, sama yeso kumoshi digere la kuza. Agomba kwenda nikichere mana kwenda nini na kuchi magede gi. Hii hapo tena na serikali chiwo. Kwa hiyo ndio Juma. Ninyo roka ni gawe chume wiche malono gido magudi biro majo nena being like a technical officers my county be majo rangi manichua titu ni ma ene kare. So suddenly after 3 years ninyo roka kendo watu wana podi kendo kame yomu njore kendo chako gumbure ping. Imao ni niko huwu kwenye mwa kike masila hinya. Nika kawanya lono ke pacho wa pik ni ban ni chema de peko ko do ko mo ko dai ka ko lalo makar ko ko ni butu ma hapo kwa ndo ko kama mo musti kama na yenya mara mogi Ramogi. Oyawre? Samuel Atuk awude ke tinya dun. Machi Samuel Atuk. Tiyo na da penja yala. Tulu mari? Tiere udi mo ko manga ta sera slam. Kenda na out mar school. Kenda no ka contract jo CDF. Bange to slab ni barre. Ngani chako gedo. Bang maindi. Kose tiko gedo tibiro obo mon gini bogo plaster. Ngama kama tu amane minyalo kaone ngama kama kaluwore gi jalo. Okay. Erokamano nya Samuel Atuk pith nyadundo uriri. Maramogi mosenya. Wadongi deka moro mabich kende twatieko engineer. You can alternatively ask engineer Fanuel if it is possible for design work to be done without site visit and boundary confirmation. Then openjo kanyone okonjo pinj benitiere electrical, CCTV or plumbing works also need to be designed alongside architectural and structural design. This is done by service engineer. Okay. Mano jagedo wadu wacho weche mangima kamano. Aito ngato penjo kani maka juma oyawre. Openjo gimomiyo levies mang'eny ma ichudo kapok omiyi approval nikech ang'o. Erokamano ahinya. Maka juma oyawre mosna wendo no kanyo. Openjo kama department mar gedo ni kata infrastructural works ang'o momono gimondo gi implement chik matayo chudo mar jotich. Ok ni contractor nyalo chulo jotijene kaka gidwaro to kila lami katiriembi e site. Okay, winjo wach kanyo. Thuolo mar engineer. Apanya chaki anu wacho ni slab obarore cha. Yes. Na school. Koro chandro kaina no nego ni nitie gimiluongo ni whistle blowing. Whistle blowing tiende ni ineno chandruok kumoro to idhi ifollow chandruok no. Koro weche kaka slab mobarore mag school no onyalo dhi follow ne NCA. Okay, nyalo go report ka NCA. Go report ka NCA nitie platform online kanyo. To dhi go report to NCA no. Mondo ng'iyane ni contractor ni tiyo tich machalo nade. Okay. Kanyo to gibiro kawo mana the necessary steps. Okay. Omosh Digaro Land Cruiser eno wacho ni corruption e gima duong' ahinya ma bende thiro weche mag gedo makare. Kowacho kanyo ni samoro igedo iluwo yore te osebedo approved ma jogo bitimo nyaka site visit higni 2 bang'e to otgore piny. Corruption to ng'eny to mano wacho ni iyudo ni kaka mano we wach Kiambu cha. Samoro to ogore plan maber lakini kochopo kar gedo to client ng'udho consultants oko. Koro tiyo mana gi fundi. Okay. Fundi ma samoro en gi client gidhi giloko weche mano nitie plan igero gima opogore e ground. To yudo ni ka tich okorang yo mal kare gi jomano ogoro tich. Then wabedo gi chandruok. Okay. To yudo ni samoro be na wacho ni sama itimo county approval gi. Nitie gimiluongo ni indemnity form.
kwanza pong indemnity form no wa indemnify the county tiende ni ya an kamidusa koro awacho ni county ka shida wuoka tijni to county is not to be blamed en an koro yudo ni kata ka jo county go rango tich gima duong' onego ni wuon tich joma nogoro tich professionals manie project ema onego ni orang tich moloyo kata jo county go nikech gin responsible to ging'e ni weche monego ni oluw to gedo onego ni odhi e yo makare koro yudo ni mane chandruok mon godo mayudo ni udi gore piny mibadhi ainago. Aito nitiere penjo moro kama ng'ato nopenjo ni tang'o mone uloso chik moro ni jalwedo ichulo chula pesa ne kende no wuon ni ok ni contractor ni ma kipenjo ni tang'o miyo kawuono chuli pesa ma wiyo waswie to iriembi e site koro ing'e ni mano to donjo weche labor nikech nitie labor laws ma wacho ni to ichudo nang'o. Bente structure kaka ichulo fundi gi jalwedo nitie field nitie waluongo ni industry rates mani yudo ni jalwedo samoro Nairobi ka ichulo 500 600 wach kamano opogore kaka jalwedo ichulo dala kucho depending kuma untie to ni koro nikech ka ing'e ni nitie weche transport yudo dala kucho samoro ng'ato wuok mane gweng' kanyo to biro tiyo koro rates opogore nitie ga industry rates to ber ka ng'ato ichulo pesa ma dwarore lakini yudo ni koro tek mondo warang wechego nikech mano bedo private arrangement kato ka shida nitie hapa ni onego ni koro jogo full wechego jo labor nikech mano omakore gi weche jo labor an weche architectural dhiera jagoro kod jagedo pogore ere kaka ng'ato goro gima ok odhi gero to kendo ere kaka jagedo ok nyal goro gima ogero kende lakini anto kaka electrical engineer ma sitima ka anan maber ma engineer Lazaro Kanyambuka ko wacho ni ng'ato goro to ng'ato gedo tiende ni ya atimo design ya goro e plan ng'eni nitie gimoluongo ni conflict of interest Victor nikech anya goro gimoro to kaka dhi gere samoro adwa ni adong' gi siling moko e ofuka koro yudo ni anyalo kawo shortcuts moko ber in the spirit of accountability ber ni molo ni industry waka kigoro gimoro to imiyo ng'ato thuolo mondo gere koro yudo ni ng'ano koro gero gino to yani ng'amo goro gi ng'amo gedo pogore nikech gino omoga shida mang'eny yudo ni nitie conflict of interest kanyo koro ko wacho ni ng'amo goro ng'amo gedo no bo ng'ama gedo no ng'ego yani ong'e weche goro gi ok ni okia mani amua ni koro kono specialize odwa timo biashara magedo ok odwa goro lakini wan kanyakla yudo ni kata ni an engineer anya bedo contractor anya wacho ni koro weche gedo ni weche goro gi adani okatim mang'eny koro an agero udi okochuno nyaka agor koka bed ni a practice industry ka koro yudo ni wan kanyakla lakini koro ng'ato oamua mana no specialize ni en ogedo okogori mane kare Victor erokamano ahinya wach mari mogik minyalo weyo godo jo Kanyanam ma winji kawuono ka sawa orumo ka anya konyo jopiny ni ber ka kudwa gedo kikia ni taratibu chalo nade kaka wanawacho ni nyalo dhi Architectural Association of Kenya AAK nitie be Institution of Engineers of Kenya jogi nyalo konyi mondo onyisi ni mae yo miluwo joma kia watemo mondo watim sensitization lakini samoro pok ochopo ne kuonde moko koro ber ka kikia tinye idhi penjo information kuondego mondo nyisi taratibu magedo jogo nyaka ta konyi mondo ginyisi ni Victor goroga dhiye Victor member marwa bro konyi wechege to ber kitiyo gi joma licenses nikech joma licenses gi nitie kuma inyalo follow gi ka gitimo makosa kata weche mibadhi nitie moke mor godo to kitiyo gi fundi ma onge kuma inyalo follow gi to bedo gi chandruok matin koro bedo ni gi follow procedure to be giwuoyo gi joma dwarore mondo konygi e weche gedo. Erokamano nya engineer Nation kuom bedo kodwa okinyi mano makawuono dala uto ne kanya an wuod Nyakach. An wuod Nyakach. Nitiere bishop moro ka iluongo ni Bishop Edwin Tambo.
ebe wuod Nyakach Sondu kanyo. Erokamano ahinya kuom bedo kod engineer. Nyasaye obed kodi. Imusno jo manitiere riwruok mano mar AAK ni wageno gi mokalo kuom rieko miwa okinyi ma kawuono. Aduogo erokamano. Erokamano ahinya. En saa 3:33 mar okinyi. Mondo iyud beduru gi teko, mogo kod jakoyo kaka skiza tune mari *811*414#. Ok an ema sechiko. Beduru gi teko kendo beduru gi chir. Kik uluor, kik kweduru, nimar Ruoth Nyasaye ma Nyasachu biro bedo kodu. Mondo iyud beduru gi teko, mogo kod jakoyo kaka skiza tune mari *811*414